Erokamano Ramogi kuom medo keto Ramogi TV en thuolo machielo ma wan bende waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago, weche mawuok e kor gwenge kaachiel gi chuny boma ma Nairobi. Mokwongo thuond weche. Moko kuom jonyuol ma Kuria okuno nyithindgi manyiri manoringo nyange ka gikoni ok ginyal rwakogi ka ok otergi nyange. Jagoro maduong' mar Kotu Francis Atwoli okoni Uhuru Kenyatta ema nomiyo Raila okoyombo e yiero. What is bad is the way they implement these programs. They missed one big step, the step of piloting. You don't go with a program like this to the whole country. You cannot manage. Manen jalup jatend migawo mar somo Gilbert Oluoch okoni midhiero mokwako somo mar CBE okel kod rikni mar sirikal e keto tim chenro no. Ingi thuolo mar oro ote machok e laini maro mar ote machok 236000 machiegni nyinga Milton Ocheng. Chenro mar rwako jopuonjre grade mar 10 bedo gi ng'ikruok mar wacho ni ng'ikruok ma kamano biro kaluwore ni ne okota chenro mar temo ka chenro manyienno mar CBE ne nyalo tiyo kata oyo. Ma owacho ni de okonyo e kwepo midhiero ma somo no biro godo kendo rieyo chenro mage. Nowuoyo maranda e kaunti ma Siaya kama nokwayo sirikal ni kik dogi e chenro mar 844 to gikakre akaka gi midhiero mantiere mar neno ni chenro masani odhi nyime yo makare. What is bad is the way they implement these programs, because they don't follow what we told them about curriculum development. Particularly this one, they missed one big step. They missed piloting, the step of piloting. You don't go with a program like this to the whole country. You cannot manage. Do a pilot, and pilot will give you where to improve before you go public. But you come from the office and you go public. Look at that, just selection of this grade 10 children. Look at the mess. Now people think the CBE is a bad program because of the way it was implemented. The people who don't know what they're doing, they should have piloted. Change in education is not cheap. Maromoro Weregana Prabich mantiere kor gwenge 27 dhi yudo sir mar omenda mar piny owacho bwo chenro ma Nyota, chenro ma jatend piny William Ruto yango kawuono e gwenge ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu e tielo mar 2. Piny owacho lando machiwo mich mar omenda e bwo chenro ma Nyota e okang' mar 2, dwaro madhi konyo rowere maromo 100,000 e piny Kenya chakre kawuono. Rowere mantiere bwo chenro ni mane oseyudo tiegruok mar ndalo 3 mag yore mag tayo ohelni biro yudo Sh25,000 ng'ato ka ng'ato. Kuja kwa hii program ya Nyota, kuna nafasi ya kufanya biashara, kuna nafasi ya kufanya biashara yako ya binafsi, kuna nafasi ya kufanya biashara na serikali, kuna nafasi ya kupata skills ndio uweze kujisimamia na kufanya kazi yako mwenyewe. So mimi nawauliza nyinyi vijana wa taifa letu la Kenya, take advantage, jitumeni kwa hiyo program, jitume kwa program ya Nyota, jitume kwa program ya export of labor, jitume kwa program ya digital jobs, jitume kwa program ya affordable housing na market. That is how we are going to change our country. Manyo thuolo mag somo ne nyithindgi
Kodong' mana ndalo adek kende to jopuonjre donjo e grade mar 10 e skunde mag senior sekondar. Moko kuom jonyuol koro nigi kihondko e wi skunde ma nyithindgi biro riwore godo. E skund Yawuoyi ma Machakos, ote ma omuon e kor ot e dho rangach mar skundno nyiso picha mar gino matimore e thoth skunde mag C1 e pachoka, gino ma koro weyo jonyuol kod midhiero mathoth. Jonyuol wacho ni ne gichopo e skunde go kinyi to chunygi ok bitho nyaka giyud duoko kuom japuonj maduong'a. Nilikuja hapa Monday nikaleta barua results za mtoto wangu. Saa tukaambiwa tutapigiwa simu. Jana nikagoja sijapigiwa. Leo pia nimengoja tumeambiwa mwisho ni saa 8. Hiyo saa 8 haijafika but sioni dalili. Sioni kama nitapigiwa simu. Nilifika hapa saa 3 asubuhi na bado sifi moyo. Naendelea kusubiria mpaka mwalimu mkuu anipe jibu. Moko kuom jonyuol koro nigi dwaro mar loko skul ne nyithindgi ka giywak ni skunde mane oluonge nyithindgi nitiere mabor. Nimekuja hapa kuomba nafasi katika grade 10 na nimepata kwa wall wameandika no vacancies in grade 10. Mtoto wangu alikuwa ameitwa Butula Boys Busia, na mimi nikaona huko ni mbali na sina pesa ya kuenda huko na kurudi. Nikaona Machakos ni karibu, nimetoka Tulimani Boni. Huyu mtoto wangu aliitwa shule ya Kagumo High School ni Nyeri, na Nyeri ni mbali sana kutoka hapa. So nimekuja hapa kuuliza mwalimu niona kama anaweza kukubalia anipatie calling letter ili mtoto awe hapa ni karibu, ninaweza kuatende masirai ya mtoto nikiwa karibu hapa kuliko huko Kagumo ni mbali. Mpaka sasa sichapata hiyo, aliniambia ningoje, I'm still waiting. Jotend skunde mag senior sekondar bende lero kaka gisebedo ka giyudo kwan mamalo mar jopuonjre madwa wilo sikunde. We have received so many requests from the parents, over 300, but our hands are tied because the government does not allow us to issue admission letters. But I'm humbly requesting the ministry to allow us to take the students as per our capacity. We have received more than 800 requests for placement. They can be considered because in case some students don't turn up, then we will be able to assist them. There were 25 slots declared for Kisumu boys. So as a result, we sought that clarification and we are in a procedure to initiate transfer online to ensure that the said learners are now aligned and admitted into the system according to the standards that were set by the ministry. Achiel kuom jonyuol ma oyudo thuolo mar wilo skul ne nyathine nyiso mor mare ka opuoyo migawo mar somo kuom keto chenro mar wilo skul mondo otim e yor mbui. Nyathini noluonge skul machielo, to since ni wan waseng'e ni Kisumu Boys School, ne watemo matek mondo watim nonro mondo waduok nyathini koni. Koro nonro mokwongo ne ok wayudo. Nonro mar ariyo mar tarik 6 nyocho wayudo. Koro kabiro Kisumu Boys norwaka maber. Gin joma beyo kendo giwinjo wach. But gimomora achiel omora to pod ok wa-adjust en ni wanyalo wilo skul through the portal. Tinyalo dhi mifuatilia. Chon chane gima kamano onge. Jatend migawo mar somo Migos Ogamba wuok tich jumani ne oyawo tielo mar 2 mar wilo skul ne jopuonjre, chenro ma itimo e skunda senior sekondar ma japuonjre dwa riwore godo ka chenro no rumo ayanga tich abich jumani. Joyce Oduor, Ramogi TV. Riwruok ma jotije ma counties obwogo dhi e ng'anyo e bwo ndalo 7 mabiro e wi gima giwacho ni akwede mawuok e duol matayo chenro mag osara e pachoka SRC kod duol mar riwruok Governors COG kotelnegi kod jagoro margi maduong' Rob Aduba. Jotijego wacho ni jotije mag sirikal mamalo osebed kimedo osara to gin to iwegi oko kata obedo ni gin bende gitiyo ne sirikal. Jotijego koro dwaro mondo duol mar Governors kod SRC olalre mapiyo kendo ket chenro mar meto mar osara ne jotije duto mag counties 47 mana kaka osetim ne jowetegi mantiere e sirikal mamalo. Kaka okamano to gibiro bago ng'anyo. By excluding county workers from the salary review adjustments as provided in labor laws, the SRC and COG have effectively classified county employees as second-class public servants. A clerk in the national ministry now receives a New Year gift
of doubled allowances, while a clerk in a county government or assembly facing the same 2026 inflation and economic hardship is left with nothing. This advisory is outside there. SRC must immediately issue a backdated implementation framework to July 1, 2024 for all county employees. The Council of Governors must immediately declare how they have utilized the funds for the SRC, funds the SRC advised them to allocate for salary review. Take notice, therefore, failure to address these grievances, this is to the Council of Governors, to address these grievances and provide a clear roadmap for implementation within 7 days will leave the Union with no option but to escalate this matter and initiate national industrial action across all the 47 counties. We are working on that now. Jokanyo manochako duond buch ODM koro kone jatend piny William Ruto mondo wuo oko duond bura mar UDA mondo duogi ODM mondo bi olar komno gotiko mar duond bura mar ODM ka jotelo moko bende siro wach makamano yiero mabiro kotelnegi gi jaod bura machon ma Makadara Ruben Ndolo kwethgo ramo ni duond buch ODM nyaka bibedi kod jal malaro tend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. E sechego ogo bende gikwayo apisa madito mag ODM mondo tie twech achiel maonge pogruok. Kama yeye vile alisema anataka kusaidia ODM, hata kubali ODM ikufe. Si umesikia vile alisema? Hata kubali ODM ikufe, atasaidia na nguvu yake yote. Basi akuje kwa ODM. Vile tulianza na yeye, akuje. We William, kuja kwa ODM. Kwa sababu nyinyi kama mnacheza mnataka kugawa watu wetu kwa sababu mkontrol vitu zingine, hatutakubali. Hii hatutaki uongo tena, tumechoka na uongo. We don't want lies. We want, if really you are serious about putting the country forward, making sure watu wote wako pale na hakuna shida, kuja ng'ang'ania hii chama kwa ODM. Vunja hiyo UDA, sio ODM wavunje. Hatutakubali ODM ivunjike. Yeye akuje, avunje UDA, akuje huku. Ndio tutakubali. Sababu ODM tunaenda kuweka presidential candidate. Vile tumesema, kati ya Oburu atakuwa, Sifuna atakuwa, James Orengo atakuwa, hata Joe akitaka atakuwa. Sisi hatutaki mambo mengine. Tunataka watu wetu wapate ile serikali. Jaod bura machon manyatike Diko Mondi Anyanga mabende en jakom maduol mar the Kenya Nuclear Regulatory Authority okwene jotend siasa mawuok Kaluo mondo were kod ywaruok mag telo kendo gibedie sirikal manywanda, ka bende okwayo gai mar ODM Oburu Oginga mondo mi oriw jotelo duto ma Kaluo. Anyanga wacho ni ywaruok e kind jotelo ma Kaluo pogo oganda Luo kaachiel gi duond bura mar ODM. Owacho ni maeri e kinde ma jotelo mawuok Kaluo onego bed kamoro achiel kendo mondo giti e twech achiel mondo giyud thuolo mar yudo dongruok e bwo sirikand manywanda. Joluo ma leaders maluo ma Nyanza ka nyakung'e maler ni jo Nyanza osebedo behind the leadership for many years. Gisebedo behind in terms of development for many years. Samba jo moko mano se develop temo diro kidiri ka confuse igo ni kodi dwa gi ukodgi ibiro dok chien kendo ibiro end up ni oketno ga leadership midwaro no. Omiyo ngiuru yo munyalo bedo go together kwa Dr. Oburu Dinga jaduong' mwaluoro kabisa Nyanza ka okaw leaders kumondo bedo go kanyakla mondo buro timre mondo kel kwe e party gi mar ODM ke party mar ODM ne Nyanza ka to gima ni Nyanza nyaka kel kwe. Okudwar koko sama koko ni Nyanza nyaka parties mamoko e Kenya ka confusion donje. To na kwa ni confusion donje Luo Nyanza. Nikech party mar ODM e mar Luo Nyanza. Koro ka nitiere broad based kako msebedo kako selosre kaka Raila weno. Wachunge uru maber nyaka wakal loka cha kick division mora bede. To ka division dwa bedo to gai marwa mako iluongo ni Dr. Oburu Dinga ochuo komundu tigo gigi. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawuoyo mokwongo e migago. Ka waduogo wabiro kelo ni mathoth, kik idhi mabor. In a world where family is everything,
How far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ininyalo timrego sipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune. Ruotho paki jothurwa an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wadwaro nu higa manyien maber, higa mar 2026 ma higa mwadwaro nu wamakre kaka oganda mondo wang'e ni wadhi mbele nang'o, to mogik waherre, kendo higa mar 2026 biro bedo higa maberie mogik nikech Nyasachwa mane polo ema waketo mbele. Machiegni kendo, apisi mar jaod bura ma kaunti ma Homa Bay kokale agucho omenda mar ngaf dhi nyime gi tielo machielo machiwo taulo mag ria ne jopuonjre, chenro mageto skunde te mag primary e kaunti no. E bwo chenro no mosebedo ka dhi nyime gi dwaro mar neno ni jopuonjre manie ria, chenro mag somb okorochore e kinde ma ginie ria. Ywak osebedo e kaunti ma Homa Bay e wi wach mar gamo yie mohiu e kind jopuonjre manyiri kaachiel kuom gigo mamiyo tim makamano jimbore en chan mokwako familia mathoth mamiyo jopuonjre moko manyiri donjo obadho ma jomachuo mondo eka giyu taulo mag ria. Jaod bura ma kaunti no Joyce Osogo noloso e kinde chako ayanga chenro makamano. Manyiri sanitary pad en ni mondo gibed e skul kata seche ma gibedo gi menstrual flow margi. Mondo kik gimak iye ka nyithindo mowe skul miyogi ich nikech gionge sanitary towel. Wadhi timo program ni Homa Bay, town constituency, Suba North, Dhiwa wadhi tieko, kendo kiny pod wan Dhiwa. Wanyalo ne Dhiwa nyaka wuok tich, kato Friday wan Homa Bay. Abro time Suba South, abro time Suba North, abro time Kasipul, abro time Kabondo. Kendo sanitary towels, mopong'o skunde te ma Kasipul. Nyathi ka nyathi, chakre grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, grade 7, grade 8, grade 9, you know sanitary towels a day. And abro chako duogo, abro mbio nyithindo te. Nyithindo manyiri, ora nusoma te, kikumak ich, uumru gibuk, osiep mak kisera, okwadwar. Mako ich chan, okwadwar. Yudo tuoche, okwadwar. Usom, udebru, mondo dhie skunde maber. Komachielo ni jopuonjre manyiri ma sikund primar ma Manyonge e kachung' bura ma Bondo oyudo sir mag taulo mag ria kod tiegruok e yor ritruok e kinde ria kako okang' mar neno ni gibiro e sikul kinde duto. Chenro ni motelne kod Lydia Akinyi Okola
E kindeno omiyo jopuonjrego taulo mag ria moromo gi higa achiel mangima kod lewni manyien ne jopuonjre manyiri kod mayawuoyi, ka jopuonjre duto oyudo thuolo mar pidho yien kaka okang' mar bero alwora. Olero ni ng'eny nyithindo manyiri rem chopo e skunde kuom thuolo madwarore kaluwore kod nok mag taulo mag ria, kendo kwayo jonyuol mondo mi okaw okang' mapiyo mar reso nyithindo manyirigo. Time bar Mufu Primary ka kelo ne nyithindo gi pads. Nyiri yudo pads to giyudo gi pants, nikech ka in gi pads nyaka iyud pants. To jowuoyi amiyo boxers, nikech jowuoyi bok wadwa ni wawe chien. To ma en mana ni jiwogi e yoregi mag somo, mar ni gibedo jok mani thuolo e klas. Sana nyiri ndalo ma gidhi e dwe gibedo jok man thuolo e klas, kendo ginyalo concentrate kata ka jopuonje puonjogi. Gisani amiyo nyithindo gi pads 10 ka ng'eyo ni nyithindo nitiere skul dweche 10, to dweche moko 2 ma e kinde kanyogo gin gi jonyuol. Koro jonyuol be nyaka kaw responsibility ma korgi. Wamor kendo nyithindo mor. Namba pads mumiyoga 10 gi dhi konyonwa nyithindo for the whole year. Kendo an gadier nyithindo biro bedo e skul, ok wabiro bedo gi shida mar nyathi koso biro skul because of lack of nikech okoso pad mudwa tiyo godo. Nyithindo manyiri gi kech yuto gi tin yot ahinya mondo wuondgi oko kacha gi vijende manyalo miyo gi pesa matin ma nyalo miyo gi ng'iyo go gigi. Koro sama kijende gi wuondo gi pesa matindo oko kanyo, yot mondo gigam ich, kendo mano miyo giyudo ich ma ohiu mamiyo giweyo skul. Mane omiyo yudo ka skunde mantiere e reserve rural kuondegi nyithindo weyoga skul chon kaluwore gi weche mag mako ich. Koro omiyo initiative lani is very good. Tie jok moko kae ma koso biro skul ne wach gigo, tie nyaka jonyuol maonge pesa mok di nyiew go gigo, koro emomiyo gikelonwa. Agone erokamano. Luoro okwako jodak ma Naivasha bang' jotich mar kar yang'o dhok manie bomano bago ng'anyo nyaka tesendo bila ma Naivasha ka giywago monj ma kinde ka kinde mag jonjore masiko monjogi e kargi mar tich. Maromo jotije 100 obwogo biro monjo kama kweth jonjorego wuokie kapo ni obila ok okawo okang' mapiyo mar rakruok kod jonjorego. E dwe mokalo, liet osebedo e kind jojende kod jotije kanyakla kod kanjo e wi kuo mar jamni mamoko kuomgi chwe chopo e kar yang'o dhok kama gitiye. Jakom mar yeng'ono Peter Jogo ne